Our quest as a Homa Bay TV is to ensure that your view is heard across the world. And today, we are privileged to have somebody who is very special. Rio nadi jata? Rio maber. Nyingi? Nyinga George Mboya. George Mboya? Yeah. Penjo manago? Iporo ni ang'o momiyo nyaka ger Simba? Simba nyaka ger, nikech en gima ne owacho ni wi nyaka bed gi Simba. Yeah. Okay. Koro, ito jomoko ma puodho tin kabisa makata mnot maduong' no ok rom. Nyaka ger Simba to gere kanye. Obro gero gima mnugo da akumba. Onyalo chuo akumba. Nikech akumba en gimoro makoro tin, makoro oromore mana gi nafas makanyo no. Okay. Akumba ne gere gi style mar Simba. Akumba en gi gine mare, en gi pattern. Eto koro en gi pattern, ne koro ken kaka design mar Simba chande. Ok lerwa matin about akumba ni kidogo tu. Akumba kaka ng'ega en ot moro matin ma yani en ochwoya kanyo endo. Maonge gimoro ni en ok en permanent. En gimoro moketa kanyo mobedo design matin to ok okaw nafas maduong'. Koro mane mang'eyo ni iluongo na akumba. Mane akumba. There was an opinion from Homa Bay County, and my name is George Otula.